nikech kate machinglo ne wang'iyo kinyi makawuono kate katuna mano wang'iyo kinyi makawuono kotudore kod wechego mago matimore e kaunti ma Mandera. Jatend migawo mar arita wacho ne jo-Jubaland onge gin mana jogo manodar kalure kod rochruok mar arita e pinyno mar Somalia. Jogo ma odak Mandera to wacho ni moko kuomgi osechako ringo kowuok e miechegi kalure kod jokweth mag Jubaland makoro donjo e miechegi kendo koro kelo rochruok mar arita ka gimbe koro giluor gidhi e kuonde mamoko kata gwenge mamoko. I think adona chaka wacho ni Kipchumba Murkomen nyaka ng'e ni en okodak Somalia. Okodak Mandera, I mean. Jok ma wacho ni ni kweth mathoth osedonjo ka Jubaland gin jok modak Mandera kanyo. Nano kasani na Mandera alirobo wacho ni adieri manitie ni jogo ni kanyo. To gine ka community gidhi stand out to gi protect their own people. Murkomen wuotho Nairobi ka di luoro piny tok dhi kuma gimoro timre Mandera to wacho ni bwana wan wasechunguza wadwa ni jogo ongi to jok macho jogo nitie gi jogo ing'eni nyaka bed gi sirikal ma take life mar Kenya serious and then prioritize territorial integrity and border security. Ma issue ma ok nyal bedo handled the way ma waziri dwano til kode kama winjo beno bedo handle na magi ngima dhane miwuoye ka jok modak kanyo wacho niya gini timore gini nitie onego bedni sani there was an active response by the defense the Kenya defense to go and check ni to bana gimwacho ni be nitie ono bedni basamo weni oseor troops kacha matimo surveillance to confirm adier niya gini nitie to what can we do instead of waziri with left right Nairobi kae to wacho ni gino timre to jok mantie kanyo mawacho Mandera senator mafoma governor kacha wacho ni from the information mose the ground to manga mose campaign Mandera mangiso ni en gi troops en gi routes en gi roads kacha information mose the ground wacho ni joko se take up that place to en gi mantie ni Jubaland Mandera has been occupied by strange forces. The best thing that the government ought to have done is releasing our troops to go and take cover. But the lives of Kenyans have been prioritized. Again, the other time, Kerogo issue mara ID vetting. We raised issues. Wanako position wacho no penye maswali. Tunaigwacho niyo jiteginjo Kenya, jitena kamina fast okwadagi jiteginjo Kenya. But gini no get a borders mundo mi wa limit wachunguza. Jomage madonjo to jomage mawuok. Sani you cannot even tell ni jok madonjo gi gini gi ID koso gionge ID. To kero ka gini gi ID to ginjo Kenya, what will you do? Koro gima Murkomen wacho ni jomoko ni opposition temo kelo issues mondo mi achieve cheap political mileage and everything. Onge gimoro ka cheap political mileage. In fact, kan itinga madwa achieve cheap political mileage kai. To en Murkomen gimudosi ne. Kech negi yao negi remove the issue of voter vetting. And sani koro wachako do issues machalo kakoro occupation mara Somaliland, and before we know it, these people will be Nairobi. So the best thing that Murkomen need to do is to stop making roadside statements and proclamations claiming ni joka oko occupy kach. Eno wuono wuok Nairobi ka odhi Jubaland kanyo. Bueno wuok odwa kene kanyo ni joka ma antie ground jogi onge ka. Odhi Mandera. Odhi Mandera ka wachni bwana. Antie ground jogi rembo mera jogi oko biro ka mera. Joga wacha gimagikia. So until then, owe wuotho kae nyoro nyano ko wacha ti bwana. Wanodwa stopisha disco matanga. Ni disco matanga nyakarum. At the time ngima jidwa lal kamoro ini focus stopisha disco matanga. So the ministry must get serious. The CS must take responsibility and he himself we call upon him or the ground kanyo Mandera kanyo mondo nyiso gi matimre ka en kanyo. Onyacha korka kori kotudore kod gino makori